Nakubaliana na neno lako Bwana, nakubaliana na neno lako Bwana, na nitasimama kwa neno lako Bwana, na nitasimama kwa neno lako. Nakubaliana Nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako Bwana, nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako Bwana. Ni neno lako tu la kutumaini, ni neno lako tu la kutumaini. Umeliinua juu ya jina lako Bwana. Ni neno lako tu la kutumaini, ni neno lako tu la kutumaini. Umeliinua juu ya jina lako Bwana, hata nilishikilie, nilitumaini nikikungoja, hata nilishikilie, nilitumaini nikikungoja. Kila ulilosema ni kweli, hata likikawia ni kweli. Kila ulilosema ni kweli, hata likikawia ni kweli. Ahadi zako kwangu ni kweli, hata zikikawia nakubaliana, nakubaliana na neno lako Bwana. Nitasimama kwa neno lako Bwana, nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako Bwana. Daktari amenipa ripoti yake, Sikubaliani, maana Bwana ulituma neno lako ili mimi nipone. Majina yote duni niliyoitwa, sikubaliani, maana mbele za Mungu ninafaa, tena mimi ni wa maana, maana mbele za Mungu ninafaa, tena mimi ni wa maana. Nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako Bwana, nakubaliana na Bwana, na sitasimama kwa neno lako. Nimekubali na neno lako. Kama tunataka kuanza mafundisho, Koro chako puonj, tunaomba hivi wakwayo kama kwa dakika moja tu, dakika achiel kende, tusonge karibu wachore uru mbele ka, tafadhali. Wakwayu kendo wasayo. Beba hiyo kiti chako, Kaka kombi mibeleno, toka kwa tent, wuog e tende kanyo bie gi mbele ka, alafu tuanze. Mondo mi wachak puonjo. Songa tu, songa tu hadi nikwambie simama. Songa songa, bia bia bia. Bas. Bia. Tafadhali tufanye haraka, tunataka kwanza. Watena piyo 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 machap chap. Ushers na security, Security ushers, mtu asibaki kwenye tent. Ng'ato kik chung' e tent kanyo. Apart from men of God, Ka ok jotich Nyasaye. Mtu asibaki kwenye tent. Shi! Pa, pa, pa. Dakika moja tu. Dakika achiel. Apart from men of God, Ka ok jotich Nyasaye, tusonge karibu. Wachori uru gi mbele koni machiegni. Amen. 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 Bado namngoja mtu. Ing'eni pod angojo ng'ato, arito ng'ato kanyo. Alafu nikaribishe Brother Gordon. Mondo mi aruong arwak Brother Gordon. Akaribishe mgeni wake. Mondo orwak wendo mare. Ili atufundishe. Mondo opuonjwa. Bado naona mtu ako na kiti pale nyuma, please. Ng'ato aneno ka pod ochung' kacha gi kom. Yaye wakwayi. Tafadhali, come close. Bia bia machiegni mbele ka. Mrs. Bishop, God bless you. Mrs. Bishop, Chief Bishop, Nyasaye ogwedhi. Thank you sana Zaburi Band. Erokamano. Gordon, this time is yours now. Koro ma thuolo mari. Alafu tusipige kelele. Kik wago koko. Tunyamaze please. Waling'uru. Tunyamaze. Nikech wachako, tunyamaze chokruok. Na tulibarikiwa sana. Nywagwedhore kabisa. Siku ya leo tulianza mchana. Odiochieng' ma kawuono wachako Na wale ambao walifika walibarikiwa vizuri. Joma nochopo nogwedhore kabisa. Tena dhuhuri tumekuwa na crusade kule Chunguni. Odhiambo ne wan gi chokruok Chungni. Tumebarikiwa sana. Ne wagwedhore mang'eny kabisa. Na baadhi ya wale ambao wametubariki to jok mogwedhowa ambao ni Zaburi Band, ma gin Zaburi Band chini ya uongozi wa John Okidi. Kotelnegi John Okidi. Kwa hivyo Zaburi Band, wakati ni wenu tafadhali. Koro Zaburi Band thuolo en maru. Ili mkaweze kutubariki tena, tuweke makofi yetu kwa Mondo pamoja kwa unyal Zaburi gwedho. Band. Wapamne guru ka gibiro matek. Karibu Shangwe na sana, karibu vigelegele. sana, karibu sana Ken, ndugu Machiegni Ken. uru Ken. Ili ukaweze kuendelea pamoja na Zaburi Band. Mondo mi unyal dhi mbele gi team mar Zaburi Band. Yesu paki. Bwana asifiwe. Wafuane Yesu te koa mor jothurwa. Tupunge Bwana makofi kama tuko na furaha. En otieno maber. Ni usiku mwema. Wagone Nyasaye erokamano. Tumerudishia Mola shukrani. Moseloso thuolo mondo wayudre ka Ambaye kendo. ameandaa nafasi tupatikane hapa. En otieno ma ji mang'eny ok oyudo. Ni usiku ambayo wengi hawajaona. Koro nyaka wagone Nyasaye erokamano. Kwa hivyo ni vyema turudishie Mungu shukrani. In gi an mwayudore. Wewe pamoja nami Wamor kabisa kabisa. Tuko na furaha tele. Nawacho e senta seche moko kuchocho. Nilinena kule sentani. Ni gimomiyo arwako nanga ni nyaka chieng' goro ti. Sababu nitavaa hii nguo hadi izeeke. Asayudo ka ji ketho nanga ni seriously. Nilikuta kwamba kumbe watu wanaharibu hii nguo kabisa. En nanga ma ng'ato dhige kong'o okinyi nyaka odhiambo. Ni nguo ambayo mtu anaweza kalia nayo kwa pombe mchana asubuhi. Olil mokethore. Yaani mchafu. Kwa hiyo, kare gini kare nyalo yalo Yesu. So nikasema nikaona, oh, kumbe hii uniform unaweza hubiri nayo injili. Bwana Yesu bariwa mateko Peperusha kamano. Mungu makofi. Koro kwa mielo kode Yesu makosa. Tukimchezea nayo Mungu kwani makosa? Erokamano. Asante sana. Wadaka thuolo ni makende. Tutachukua nafasi ya kipekee. Nwasetimo introduction e center. Tulisafanya introduction kule sentani. Gi Saburi Band ma Nyasaye okelo wa e dierwa ka mondo Na owinjre Saburi go. Band ambaye Mungu ameleta miongoni yetu. Kolidnwa gi wuora Papa John Okidi. Tukiongozewa na baba wetu Papa John Okidi. Koro Nyasaye okelo Papa e dierwa kaeri. Mungu ametuletea Papa John Okidi hapa Ok miongoni yetu. awinjo sigalagala matek kigone erokamano. Sinisikie sangu na vigelegele tukikumkaribisha. Ang'e nang' nogwedhwa chien ka watieko Najua pako atatubariki Nyasaye. hapo nyuma tukimaliza neno la Bwana. Gi wer mwacho ni Nyasaye mang'ongo. Na nyimbo sema kwamba Mungu mkuu. Nyasaye mohero pak. Mungu ambaye anapenda kusifiwa. Papa public demand wacho ni nyaka ang' iwer wendno. Si, papa watu wanasema kwamba lazima uimbe hiyo nyimbo. Public demand. Public demand. Koro amor kabisa kabisa. Kwa hivyo niko na furaha tele. Ada kawo thuolo ni makende mondo arwak jatich Nyasaye. Nitachukua nafasi John nikaribishe Jovans mondo o lead we worship ili atuongoze kwa worship. Kato Nyasaye dhi gwedhowa kamano kamano. Mungu atatubariki hivyo tukienda. Erokamano dichuo. Asante sana mwanaume. Amen. Amen. Oh. Yes. Thank you so much. Amen. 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 Ting'e badi malo kama nyim Yesu Kristo. Inua mikono yako juu katika jina la Yesu Kristo. Wamiyo Ruoth duong' nyaka kama wachopie no. Hadi mahala penye tumefika tunampa Mungu utukufu. Akwayo waduto te mondo mi waa malo ewi tiendwa. Nilikuwa naomba sisi wote tukaweza kuinuka miguuni petu Mondo wadend Nyasaye kod otieno. ili tuabudu Mungu kwa usiku wa leo. Nochwewa mondo wadend Jehova. Kwa kuwa tuliumbwa ili tukaweza kumwabudu Jehova. Kendo sama idendo Nyasaye to nyaka onyisreni. Wakati Jehova anaabudiwa, akwayo ni ji duto te mobedo piny ochung' malo dhok moriere gi Kiswahili gi Dholuo. Erokamano, aa malo ewi tiendi e nying Yesu ka in kod yot mar aa malo. Kindly rise up on your feet wherever you are in the name of Jesus. Wami duong' Ruoth nikech intie. Jesus, hallelujah. Tunakupa utukufu kwa kuwa ulioko, e Mungu wetu. Wapoi wadendi wating'i malo. Twakusifu, tunakuinua Bwana, tunakuabudu. Ok wayudo machalo kodi kata maloyi. Hatujaipata mwingine kufanana nawe hada naye kushinda. Wasebiro mondo wadendi. Tumewasili tukaweza kukuabudu. Daudi wacho ni asebiro nyading'eny. Daudi anasema nimewasili mara mingi, Tachaka biro kendo sani. mara nyingine tena nimefika mahala hapa Ok mondo akwayi gimoro, ili nisikuombe kitu to mondo awach naheri Ruoth. la kwa, lakini niseme ya kwamba nimekupenda. Erokamano Nyasaye. Asante. Ting'ane lweti malo e nyim Ruoth.